iyudo ka nitie barriers mang'eny matamo ntiwa somo kich waluongo no investing in a school education but pod waketo koni to wamaya gigo koni nikech kirango gimoro boarding school ni mondo wabed gi quality mwawachacha nyaka wadue with it boarding school so that nyathi masomo gweng kacha obed the same nyathi masomo Nairobi ka because infrastructure koro bedo machal because semo kido ka ng'ato dwa dhi boarding school oluongi mango oluongi alliance fee ken gik midwa donjo go e class Sharon en 80,000 idwa admission megi jopuonj dwaro e school ka yaki fee okichulo fee ni be en onywenye malo nikech ni wacho en C1 wacho no kokinyal to gol nyathini ka moingi itero kamoro kich koro in that high cost school okinyal then too nyakwa nonne matut nto schools nto natimo nonro moro nyocha machiegni kod elimu bora machiegni kama kalo ido no primary schools ma Kisumu ma municipality go te kichako Memsha Victoria Lake Primary Kondele Primary Migosi charge admission maktina lefa par kile kito nyathi school to admission charge admission charge ikata ko minyo uniform gin school moko primary school iteri nyisi de nyew moko what school inyewe school ka yakanya tinyal bed admitted schools gi moko yido no lunch program oketo gi Safaricom to gid ka gidwa ma Safaricom cha kich be imtin koro gidwa magi control gidwaro magi chulo michulo man ka Safaricom wacho ndwa Skunde gi reject that thing gidwa no gin man koro gima hinyo jonyuol mamiyo education ok nyal bedo kama dhi eno school when in the hands of profiteers head teachers man kanyo they are protected the ministry within jogo koro when the minister wuoyo minister gima wacho opogre gima timore school nikech schools gite kirango pesa magiyudo sama wuoyo ni oket junior primary school income medre megi primary schools gi income medre to onge audit mitimo schools gi japuonj pesa ana wuona so luwo school mani next home mangato ochamo pesa school to bedo transfer to another school to kilwe to kendo bedo transfer to kindiko letter kata ministry okduok ni response koro pesa malwar dire moni wan no gombaka go sosion former executive secretary Manat no agree ni the reality en pesa ntie school kakitiyo go pesa a problem mibadhi so mibadhi ni emanyak wa deal go then yatima dhier cha oyud hakine to bendi paro ni piny owacho sako deal kata mna kedo kod mibadhi mantiere Sunde piny owacho ok nyal kedo gi mibadhi nikech jomo keti kidiengri go moko gin jo mibadhi so piny owacho kata kirango nitie kata asina director of education ka mane no mibadhi boso kata interdicted odoke kendi teach kitoketi Nairobi ka en in charge of a senior position kodi yudo ka gigo